Mondo lochne otimre nade? Mondo duong'ne otimre nade? Jaloch ok ol, jaloch mien ka chwe. Amen. Jaloch mien ka mowa ka chwe. Yadi moseneno chwe, kamano tok make. Ma joma luori winjo. To kimake miywaye ni to yware ka blada, ok odwar. Kamano. To jaloch kata mien. Oh, loch. Hallelujah. Duong' gi pak odogni. Nyaka chieng'. Kamano. Bi iwinjo ka chunyi osechako chopo kamoro. Namba 2 ema wantie. Namba 2 mondo ng'ato obed jaloch. Namba 2. Pong' gi Roho Maler. Mayom yom modiera manade. Pong' gi Roho Maler. Kamano wachane gini pi wang'. Pong' gi Roho Maler. Wuonwa eri Nyasachi ng'wono ogwedhi. Yani mamalo ka ji biro to mor nopong'a. Yani mamalo mondo ng'ama duong' kaw simbe ka gochoni ka ni mabor mowach ni naheri. Amen. Amen. Mafuonde na oyudo teko. Bishop barikiwe kuom dak. Namba 3. Namba 3 mondo ng'ato ochopi e rang'iny mar loch adwa somo. Namba 3. Yie. Yie kamano. Kara winja. Yie. Yes. Kamano. Kendo kanyo kata kinyalo kawo komi jus go mano wach nya Eh. kochopo kar yie. Kochopo kar yie to an nitiere neko moro mamaka. Opak Ruoth. Yani awinjo ka paro na ochopo e rang'iny moro ma kod pas. Rado. Yesu opak. Kar yie miya achopo e rang'iny ma ma wach ni wasika norado. Kamano. Orado. Nikech an gi silaha ang'o? Kamano. Otimore nade? To en be kong'iyo to oneno ka an gi gimoro ang'owa. Duong' gi pak. Mar Yesu. Amen. Yie. Yie. Kamano kochopo kar yie kanyo to chal ng'ama juso. Matin. Kamano. Yie momiyo Pamela manyobogo yudo nyithindo kinyiero kiluongo ni apoyo madichuo. Ma jonyuol emowuoyo gi dichuo ni to kotamore ok ikendi. Yie osetimo ang'odo. Kamano. To wan gi ji ka ma kipuonjo yie to donjo nego kodi ruoth wawa gik manene rangaya to mbinde onge yie. Kamano yie. Yie. Tek. Yie. Wakila winjo Nyasach ng'wono. Amen. Namba 4. En lamo kod sayo. Odhi olamo kod Sayo. Mondo ng'ato ochop e loch namba 5. Mondo koro wasom kowadhi, abro lidho matin, moko abiro weyo ne kiny. Namba 5. Tich kod mwandu. Tich kod ang'owa? Mwandu. Ket chiwo orure gi rembi. Wadhi kamano, ket chiwo orure gang'owa? Mano puonjna, ket chiwo orure gi rembi. Kendo ket chiwo obed part mar lambi. Yani, yani, yani we nene ni en gimitimo kawaida kaka wan wanene. Aya, korwa waweyo kaka kiny kata juma. Koro jowadwa, o kama odong' no, kama tin modong' no, wabiro chungo jatich Nyasaye Charles manyalo kwenda, manyakwar kwenda biro kelo kama thin modong' no. Kama thin modong'. Kanisa Yesu opak. E kama nochopo mondo jal cha onyierwa nikech obiro ang'owa e chokruogwa. Koro konia kama usinago en ni kochopo sa biro taneno ng'ato biro to Nyasaye kuom ng'wono mar teko mar badi ruoth ilima agoni erokamano Nyasaye ng'wono haleluya wita pota poti basi aya en tai to gima ng'ato chuoye motimore nade ema tai kamano koro nikech achuoyo tai tai mang'eny ema dhi timore nade ema dhi kayo gidwa dhi konya gang'o ka gin 20 iketo mana ng'uta bedo maber gi sati. Tare mana ng'owa mana kanyo nikech gima ng'ato chuoye motimore nade. Ayo. Hey. Amiyi duong'. Rebeka ya. Kaya e yorno Roho Maler noelona tok jalo wabed abeda mos ni chunywa ochopo e rang'iny mar jaro Nyasaye nikech wabiro gi gik mwaserwako man gi pikwa. Eh? Winjwa. Pikwa. Kawa ni gimi kelo no tere ne chief kata ne dio mar gweng'u. Kado kawo. Kane mutamru miya duong'. Opak Ruoth. Amen. Oh, Roho Maler, erokamano. Hallelujah. Kamano en wakadhi akadha. Ket chiwo orure kod ang'owa? Rema. No Calvin Songe to wawa pim kuom ng'wono Roho Maler wang' noterni kuma entie. Kendo osiepna Jeremiah Kogalo onego bedi kabiro kelo ranyisi. Ket chiwo orure kod ang'owa? Rema. Watieko namba 5. Ket chiwo orure gang'owa? Rema. Rembi. Kendo sama ibiro e chokruok ma rieko ni pe naromo gi Bishop Abeka. Sama ibiro e chokruok moro amora, go nengo. We biro abira. Kamano. We biro ang'owa? Abira. Wan gi chokruok mar dwe mar 4, wan gi chokruok mar dwe mar 8, wan gi chokruok mar dwe mar 12 kaka ondikgi e Muma, dideke ang'owa? E higa. Jogi machwo nobi ang'owa? E nyima. Manyiso ni e mbele Nyasaye okwanowa kaka ang'owa? Kaka chwo. Emomiyo oluongo kamano. To sama gibiro, kik gibi kod lwetgi nono. Ondik. Amen. Amen. Emomiyo nyocha abedo gi challenge ka wan Seme kowe, kanisa nomed dongo. Opak Ruoth. Amen. Nyakwar Mwari nokona ni nyakwar Ochuchu puonj ni omiya nyiego adok we wawuo. To nyocha aneno ranyisi momora e hali mamalo. I believe ni kanisa wa ni bende puonj nodonjne. We biro abira, we biro kaka ibiro gano kamano. We biro kaka ibiro no nikech ibiro e parruok nyaka fea kaka idwa dok ikia. Eh, kanyo wange. Ikia kamano. Koro kachopo thuolo mogik to wanene neno ka ng'ato biro koni jatich Nyasaye ah wuotho to koro kaka nawuotho nabiro abira ng'ade mana jogo koro jatich Nyasaye kuma adhi bo dong' unyalo neno kaka adok. Katimore nade kaka dok ng'a wi malo ing'iya ang'iya ma e Abeka. Mano. Ndalo moro ka wan rodi kopany to ji obiro to mama moro ni mina mam mina mam Nyasaye ogwedhi obiro gi thuone mar ang'ongo Hallelujah. thuon mar ang'owa ng'ongo kaka chiwo onego wuog ang'owa e chuny chiwo onego wuog ang'owa e chuny ma iye nikech itiyo ne Jehova mar oganda lweny mar jokedo wuon muya Eh, wuon gik mabecho Nyasacho so Ibrahim ni mana wuodi no kamano Isaka no Madwaro. kamano chiwo onego wuog ang'owa e chuny E chuny. An gadiera ni Ibrahim dine nyis Sara chiwo no dine ok otim achiel. Kamano. Ma miderma to budho bo osebudho. Koro ka Nyasaye bukore ma mana ma mana ma to Muma wacho ni Ibrahim noyie ni Nyasaye nyalo chiero nyaka ng'ama otho. Kare chiwo gi yie otimore nade? Oriwre. Chiwo gi yie otimore nade? Oriwre. Ibrahim noyie ni Nyasaye nyalo chiero nyaka ng'oma? Nyaka ng'ama otho. En mako. Aya, oruwore gi wach ni gima chamo golo achwich kik ti. Kik. Hallelujah. Ber Jehova. Agoni erokamano Ruoth. Koro ka mama ni tieko chipe o koro iketo gi kando kata pod ilendo to within dakika no endo thuon ochako. An be nang'iye picha aina ni nonego bedi. Kamano. To dakika matin ose ka wiyi obet kaka bet. Nyasaye mondo osirwa jotich Nyasaye ma joyal wach Nyasaye warit ler. Koro wawacho e odwa ni in ema opogi thuon ni. Jowa. Jowa. In ema opogi. Thuon aina no koro chinje igoye sup, nyithindi yudhe koni to imbi yudhe koni thuon aina no. Thuon aina no. Aya, opog bathe ne nyathi kanisa mane onge fea dhigo. Eh? Kanisa onego go nengo sama wawuok ka wadhi e mbele mar Jehova mar oganda lweny mar jokendo nikech chokruok ka chokruok iguro kar kendo mar misango. To Nyasaye ng'iyo kaka wadwa dhi e nyime dwe mar 4, 8 gi 12. Komiyi dwe mar 1, 2, 3, 4, ji biro kaka koro wabiro ni. Yani gino keti biro ka gi siling 50 kata 100 kaka du watime dwe mar 1, 2, 3, 4, dweche 4. To Nyasaye maketo misango e lwet ng'ama dhi timo ne ang'owa misango. Ang'o matimi? Ya, kuom ng'wono church ma puonj, ang'o matimi? Kaka kanisa dong dwa change paro. Aya, ranyisi, gimoro biro kaka jabiro ga to gimoro riwore ariya kuomi kata kuom churi kata kuom nyathi. Nee kaka chuny kama. Diendwa mane manyocho mos kawuono owino cha entie ni entie iuse. Mano in iwacho ni iuse. Ne ane kaka nyathini chal itime nade iuse. Ka gima jachien okelo dakika matin miuso nyaka lo nyaka dhiang' nyaka diel. Yani gima jachien otimo keto dakika nitimruok nade iuso. Aya to bill mar osiptal dakika matin. Emomiyo sani wachomo chiwo mar giko higa. Winj kaka nyithiwa gi wuoyo. Aya ng'i bugno, ng'i buk. Ng'i buk mar chiwo mar gone Nyasaye erokamano giko higa. Kaka Jaluo lo ndiko. Jaluo lo. Ng'i kaka ondiko. Kamano. Kendo iwinjo kowacho ni jatich Nyasaye we aweya kochopo kanyo tabiro neno kaka timo, ok adwa singora, ok adwa wuoyo nikech jachien mon gi wuoyo motelo. Aneno ni ka wuoyo motelo to samoro ok abi timo, ok ibi timo nikech otami timo. To jayie, Yesu pak. Wacho ni yie en bedo gadiera e chuny kuom gima ikiyo. Ratiro maonge kiawa kuom gima ok ne. Ma joma chon noyudo puoch nikech yie mane gin go. Ruoth, nikech iserito rangaya Januari nyaka Disemba, to in emiketo misango e lwet ng'ama dwa timo misango. Agoni erokamano ne misango mamiyo nyingi duong'. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ruoth kar chiwo kanyo miyo aketo dwonda malo mana. Miyo wawuoyo kamano. Be wach moro donjo ni kanyo. Kamano bi. Kaka nyocha neno seme ko e kaka Nyasaye nowuoyo koda. Dwe mar 4, 8 gi 12. Jotich Nyasaye owinjo. Amen. Jakwath puonji ni en ena kamano. Achiegni tieko number 5. Bi gweng' kaka ijabedo kibiroga. Gweng' kaka ijabedo ka ibiroga. Kamano. We neno ni ionge go. We wacho ni ionge go. Gol gine dhogi oko kabisa. Kamano. Yesu opak. Amen. We wacho ni ionge go. Amiyo nyingi duong'. Erokamano Lwanda mar Israel. Ayub. 35 wes matin 7 kata en aweyo mong'wono. Jadi ma ok ochwanyre kuom wachno to winj ka gweth moro maduong' mar wachno donjo chunye. Wach ni ng'ama ok chwanyre kuom wachno ni ng'ama ok. B dwe mar 4, B dwe mar 8. Kamano wacho ni ya ng'at Nyasaye mamoko abiro weyo Ka in ng'at makare, kare. Aya, imiyi ang'o? ndik piyo titing' wang'i malo. Ka in ng'at makare, imiyi ang'o? Amen. Amen. Kamano. Then wati gi dhok. Kijidai, kanyo. Kijidai ka in emiwacho ni in ng'at makare, imiyo Nyasaye ang'o? Ang'o? Wadhiyo Ere gima oyudo moa e lweti? lweti. Aya wakele kama. Kiwacho adier ni in ng'ama owar. Ayeso ba. Duodi koro wadok adoka chien e chunya awinjo u matin. E namba 5 en be ok wanyal weye kuom ng'uono mar Nyasaye. Ka in ng'at makare, adwa ni dogi. Kiwacho adier ni in ng'at makare, imiye ang'o? Ere gimoyudo koa ang'owa e lweti? Aya duoko, onge kata oyudo. To Nyasaye dwaro mondo oyud gimoro koa e ang'owa? E lwete. Kare ng'at makare Nyasaye yudo koa e ang'owa? E lwete. Ng'at makare Nyasaye yudo koa e ang'owa? E lwete. Tich joote piero ariyo wes matindo 23. Aya kaendi kuom ng'wono Yesu ba. Amen. Warruok wuon wuon mar chuny, warruok mar chuny. Adwa ni winja, en Yesu e chuny ng'ama olimo. Ng'ama owar, mowar adier, minena ni kod Yesu e chunye. Mae warruok mang'eyo. Ng'ama owar ni ma en Roho Maler be ok kosi. Manyiso ni jaadek gi oyudo thuolo mar bet e chunyi kanyo. Mae warruok mang'eyo. Warruok en Yesu e chuny, to kama Yesu nitie, Nyasaye nitie, Roho Maler bende ni ang'owa? Nitie. Chon ng'at achiel ema nyocha odak e chunyi, to koro jaadek gima koro otimore nade? Odak e chunyi. Wadhi adhiya kik uol mana kaka ne wachako. Koro awacho ka wasongo e wi namba 5. Yesu en chiwo. Mano adwaro donji ni Yesu en chiwo. Ma mano en adier. Manyiso ni jal me iye cha en ang'owa? En chiwo. Manyiso ni ng'ama owar ni kod chiwe ang'owa? E chunye. Nikech Yesu en warruok. Manyiso ni chiwo an gang'owa? E chunya. Ma momiyo ng'ama Yesu ni e chunye nyaka chiw. Nyaka obed jachiwo. Ma kata ne ok en jachiwo to tok warruok ni tip to chuny cha biro kuom ng'ano automatically. Yesu en chiwo. Chieng' moro nawinjo ka jatich Nyasaye moro wacho ni, oh, kawuono abiro wuoyo kuom Yesu achiel mar 10 mar Jehova. Akono omera, dhi kucha abiro gweyi. Oh. Kamano. Muma wacho ni Nyasaye kar chiwo kanyo di koro pap odhi mar kwath. Amen. Ang'o momiyo pap odhi kwath? Nitie. Awinjo nami matek, Yesu pak. Odonjo e mwandu. Kendo wach ne jasigu no nodonjo na kuom ng'wono mar Nyasaye achenjo paro. Odonjo na kuom ng'wono mar Nyasaye Achenjo paro. Nyasaye chenjo paro na e namba 5. Yesu en chiwo. Manyiso ni ng'ama en e yie be nyaka bed ang'owa? Jachiwo. Baba Keli ne kod teko. Muma wacho ni Nyasaye nohero piny ahinya kama nyaka nochiwo wuode ma miderma mondo ng'ama oyie kuome kik lal to obed kod ngima ma nyaka chieng'. Manyiso ni ng'ama nokwongo chako chiwo en Nyasaye mwabiro mondo watim nade? Walam. Ka Nyasachwa manochiwo to wan Baba ting' duondi malo, wachno okawa mang'eny manade. Mak mana 2 verse 23 Baba. Diane koda kuom ng'wono mapiyo matin. 2 verse 23. Hallelujah. Duong' pako dog nyaka chieng'. Agoni Ruoth mar ng'wono. Amen. Yesu ni nochiw ka Nyasaye oyie chuth. Kendo jainjili sa sama wan kodi to kar Yesu no adwaro ni si Yesu ni kamano adwaro ni kamano Yesu ni Yesu ni kamano. Aya wachak wachopi Yesu nani? Yesu nani? Amen. Nochiw Nochiw. kamano e kama rito kamano some ine Yesu ni Yesu ni kamano nochiw kamano an japuonj Yesu ba kuom ng'wono mar Nyasaye sieme asiema ka ng'ama nene adwa ni sieme ka ng'ama ne kamano Yesu nani kamano. Nochiw ka Nyasaye oyie chuth. Nochiwe ka Nyasaye oyie chuth. I'm waiting for you, brother. Eh? Ka Nyasaye oyie chuth. No, igajo, omalo. Yesu ni Yesu ni nochiw nochiw ka Nyasaye oyie chuth. ka Nyasaye oyie chuth. Kendo kong'eyo chon Kendo kong'eyo chon ni nang'owa Nochiwe. Manyiso ni en chiwo mane oseik ang'owa Chon. chuth. Duong' gi pak odong' ni nyaka chieng'. Duong' odong' ni kuom ng'wono. Jadi ma wach moro donjo nigi mondo waweye kod kanyo nikech weche thoth. Luka. Meda meda nitiere wach moro molima, nitiere ji ka ma ba winjo e chuny. Yie mondo chiwo orure kod rembi. Yie mondo chiwo oyudre ang'owa kod rembi. Kaeto e warruok wuon wuon nayudo ni nitiere joma nothegore marach. Joma nothegore mang'owa Marach. Ka ng'ama miyo okonyore, ruoth, wach chiwo nolimo chunya manade to onego wawe. Ka ng'ama miyo okonyore, wati gi dholuono, to nitiere gimodong'.